Mesawa kendo Machiegni jahera mar Kala TV ageno odiochiengi ma tarik 27 dhi kodi yonendo mano makare mano 27 mar dwe mar ariyo higa mar 2026 arwakini machiegni e chenro niendi mano mar Machiegni Pacho kuma kilwech gi kuma nyena matucho koni koda kocha. Lipota magwa bende ogo tache counties mopogore eneno ni weche gi duto chopo ni yonendo man mowinjore kendo kaka ne gitimore kuonde ma opogore. Ka weche gi kuma miyo pek gi thuniendi otingo mago motenore koda weche gi ko mago mag siasa mapod dhi nyime e pacho kaendi motelo ni yonendo mano mar 2027 kaka maendi kaka ne wamiyo gi pek. Jatend migawo mar thieth Aden Duale owuok oko kendo kwedo mokalo weche moko mafungore ni nitiere omenda maromo shillings bilion 10 makoroni to kwal e okumba thieth mar SHA. Grown currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid. Jatelo mawuok masawa mar piny Kenya koroni to wuok oko kendo giyango ni gibiro siro lwedo William Samoei Ruto e ng'we mare mar laro komnindo man mar ker e pacho kaendi mana ka entiere kod Kithure Kindiki kaka jalup mare. From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job. Jalup jatendo bila ma pacho kaendi Eliud Lagat ogolo siem mager ne jonjore mabende osebedo karocho chenro go mag arita e pacho kaendi ka oyango ni giseketo ikruok makare mar rakruok kodgi. The goons either in border that criminal activities we are not going to tolerate. Oganda pod medo golo paro ma pogore kotenore koda lipoto mar NADCO manitiere koda agenda maromo 10 magiwacho ni winjore mondo mi ketie tima. Imekuwa double. Tunalipa serikali ya county, tunalipa serikali kuu. Yaani kule kuna waziri wa kilimo, huku na kuna waziri wa kilimo. Bed kodwa nyaka giko mar chenro niendi nyinga en Julian Ouma ka jaloko marwa en Bella Achienge yudo wachel kachelo kaliriko mag tudruok magwa mag mbui mar wang' buka at Kala TV live ka youtube.kala TV kachel koda TikTok bende at Kala TV Machiegni. Jatenda migawo mar thieth e pacho kaendi Aden Duale odiochieng' ma kawuonendi ne ochopo e nyim kamati yud bonendo mano mar seneta mar chiwo ler kotenore koda mibadhi mar shillings bilion 10 magi e thuolniendi to koro kwako kumba thieth mar SHA. E kinde gogo Duale bende ne okwedo mokalo weche mafungore mag mibadhi makamano ka oyango ni omenda go ne otigodo e yonendo mano makare. E kinde gogo bende ne oyango ni jo Kenya ma biro dhi manyo yorgi kumago mag thieth e pinje maoko koroni to SHA biro chulo negi omenda makwanro ma shillings 500 mana kinde beko magidhi e kuonde thieth manitiere koda okumba thieth mar SHA. There have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. Figure, which currently in fact has grown, currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper. So these are money that we have saved. These are money that if NHIF was in place today and was using the manual system, this money could have been paid to provide us. And I'm ready to give this 12.7 billion that we have rejected, that we have unpaid for, that we said we will not pay because of number of reasons, because of fraud. Weche moko en ni weche giko mar jiwo weche mag pur kaachiel koda pith e giko mago ma kadhodh nam chumbi koro ni to ne okawo thuolendo mano malach e kinde to kono bende ne obage jumuiya manendo mano ma Mombasa kono e kinde romonendo mane oyore koda miganendo mano mochung'ne weche giko mago mag pur kaachiel koda pith e pacho kaendi kane oloso kod oganda e gwenge ko mago mag Kwale, Malindi kaachiel koda Mombasa. Kagwe koroni to wuok oko kendo yango ni chiro nitiere mar mondo weko mago mag puodho to mak mana ni e pacho kaendi to onge gigo mago mag puodho moromo ma inyalo chwal e chirni ma kamago.
The biggest appeal that I have made is for people to start investing in agriculture. That is the biggest appeal I'm making. You know, the other day when I was making my presentation in Parliament, I did say that we cannot continue practicing agriculture for 50 million people and thinking that the same agricultural practices will feed the future population of 60, 75 and bigger populations. It cannot be. We are already importing a lot of food. We are importing rice, 80% of our rice. Never mind those people who are going to court saying that we have got rice. When you have got 2,000 bags and you're looking for 2 million bags, you know, it doesn't quite work like that. The truth of the matter is that we need more rice. Yet, we can grow rice in Tana River County. We can grow more rice in Tana River County than perhaps we can grow, you know, in the rest of the country, where we are growing rice in Taita, you know, and other coastal counties. So we can do it. We don't have enough sugar even as we speak. Yes, we have got Western Kenya doing very well currently, but we still have a shortage of sugar. But yet, Kwale County, you know, Kwale County has a potential, you know, for sugar and adding to what we have in the national granaries. So, my friends, you know, help us also to pass that information to them. We are streamlining the relationships between the county governments and the Ministry of Agriculture. We have made proposals, including the proposal to have liaison officers from the ministry all the way to the ward level, where we can assist the county governments with information from the ministry, with information from all, from donor communities and so on, just the creation of efficiency and more unified management of agriculture. Wechemoko eni jatelo mawuoko masawa mar piny Kenya koro ni to oko kendo kwedo mokalo riwruok mar duond bonendo mar ODM koda UDA mawacho ni gintiere koda paronendo mar dwaro komnendo magithulendi omaki koda jalup ker ngire Abraham Kithure Kindiki. Kane giloso kod jofwambo, jotelo go mawuok masawa mar piny Kenya wacho ni gibiro siro lwedo jatend piny William Samoei Ruto yernendo mar 2027 mana ka obiro beta kod ngire Kithure Kindiki kaka jalup mare bang' yiero makamano. Of Mount Kenya region, take note of the ongoing discussions in the political scene and demands made by our brothers and sisters from the Orange Democratic Movement, ODM, in relation to the entrenchment of broad-based arrangements ahead of the 2027 general election. From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job. Our support for President Ruto is unequivocal. We support his re-election bid in the August 2027 presidential race on the United Democratic Alliance ticket with Professor Kithure Kindiki as his running. Wechemoko eni oganda ma Pacho endi pod medo golo paro ma opogore kotenore koda wachnindo mar keto tema lipot mar NADCO mabende nitiere koda agenda maromo 10 kane giloso e katnindo mano makwale jopiny makono korone tugo oko kendo dwaro mondo mi jatenda piny William Ruto kaachiel kod jokanyo mag ODM ne ni okete tema weche go mago manitiere e lipot nogo mano mar NADCO. Kautenegi koda jakoma kamati nendo mano mar NADCO Agnes Zani koroni owuok oko kendo wacho ni mano en weche giko manyaka koroni to ketie tema gi thuolo makama. Hapa kwa mfano kwa maendeleo ni serikali zilizo nani hapa shaipokea rushwa pale ambapo unajaribu kurudi serikali za ugatuzi ni nzuri kweli, lakini zinatuumiza kwa sababu mishahara imekuwa double. Tunalipa serikali ya county, tunalipa serikali kuu. Yani kule kuna waziri wa kilimo, huku na kuna waziri wa kilimo. Haya, tukirudi upande wa wabunge pia nao kuna hawa wabunge ambao wana wenzi wao wanaitwa admitted MP. Ni wa nini? Hawa watu ndio wanatuumiza, maana wanachukua mishahara ya bure. Kila mahali kuna protest every time. So fidia itakuwa inapewa watu kila wakati ama ni wale Gen Z wa 2024. Hatuwezi kutengeneza sheria ya fidia kwa wakati moja. Kama ni fidia basi wale hata leo
kuna wengine wameumishwa mahali kuna mikutano, kwa sababu siasa imeanza. Kuna hii issue ya kwamba kijana umesikia kuna nafasi ya kazi, unafanya application, lakini the moment karatasi zako zikifika pale zinaangaliwa, unaangaliwa wewe kama ni haukupigia kura kiongozi fulani, basi karatasi yako inatupiliwa mbali, inaekwa kando. Katika agenda ile ya pili ya inclusivity kwamba kila mtu awekwe ndani, itabidi tuongeze tena umuhimu kwamba vijana lazima waekwe katika nafasi ya kazi. Wasipopata nafasi ya kazi inawatuma katika mambo mengine ambayo hayasaidi sana katika maisha yetu. Ni kwamba ripoti itaandikwa kuhusu kupigana na ufisadi, lakini kwamba ufisadi upiganwe kwa njia ambayo inaleta manufaa ya kuboresha maisha ya wananchi hapa Kwale na nchini kote. Komachielo en ni jalup gavana ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula wuok oko kendo dwaro migawo mar arita ma Pacho endi mondo mi onyal ndhiyo Cleophas Malala ma bende en jalup jagoro maduong' bonendo mano mar DCP. Kane oloso kod jofwambo odiochieng' ma kawuono Savula koro ne tudo Malala kod weche go mago mag tulo ma bende ne onenore e ward nogo mano ma Kabrasa e kinde yiero madundo ma bende ne obagi e gwenge makono odiochieng' manyoro. Mimi kama mtoto wa pasa sikubali yale ilitendeka hapa na mheshimiwa Malala. Hii wakabarasi walinyima huyu mheshimiwa Fernandes Baraza kura. Wakachukua kura zote wakapatia mheshimiwa Malala wakishikana na PS. Mimi leo nasema asante ya punda ni mate. Mtu akisha kupigia kura wakabarasi mlipatia Malala. Yeye anashika vipipini kuja kupiga hawa mama hawa. Mimi naomba serikali, polisi wako hapa, we want to see Malala na timu yake yote kwa sel kesho. Kesho kwa sel. Mwisho, mimi kama mtoto wa pasa, vile mheshimiwa Mugabe amesema, sisi tunaomba 2 term ya mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa hii tumefanya tu mic testing. Tumeshinda viti yote 4. Sasa hii upinzani ati Rigiji mtu ya Malala, ati Uhuru Kenyatta mtu ya Malala, hata washikane namna gani, hakuna siku mtaangusha William Samoei Ruto. Hapo ndio tuta hapa. Siruta tarudi. Mimi nimeingia UDA na nimeshikana na Fernandes Baraza. Tusonge wapi? Kuna mtu hiyo position atashinda kweli Ruto kweli? Angalia Matiang'i anakaa kama kiwete. Amenona sana, hajaenda gym. Angalia huyo Rigiji anatembea ni kama anataka kuanguka. Angalia Uhuru amekunywa pombe mingi mpaka amejisahau. Huyo mtu bure kabisa. Sisi tusimame na William Samoei Ruto na mheshimiwa wetu Fernandes Baraza na mheshimiwa Ndakwa na MCA Wanamberi hapa Malaba. Asanteni na Mungu awabariki. Wakao thuolo machuoko Mario bang' twaduoko weche moko manyien mapod ikoni hechel nindi mano mar Machiegni Pacho. Intere koda thuolo mar chalna ote achiel kachiel kokalo giko mag tudruok magwa mag wang' bukat. Kala TV live YouTube @Kala TV kachiel koda TikTok bende @Kala TV. Kik idhi mondo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, Machiegni Pacho ma e odwa.
Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en manindo mar Machiegni Pacho kama keloni weche giko manyien matucho koni koda kocha. Nyerere en 17 bendo sekalo bang' sa achiel manindo mar midhiambo. Chwalna ote mari achiel kachiel kokalo rieko mar wang' buk marwa at Kala TV live, YouTube at Kala TV kachiel koda TikTok bende at Kala TV. Weche mamoko en ni jaod bornindo mano ma Seme mano maidore e kaunti ndi mano ma Kisumu James Nyikala koroni to wuok oko kendo dwaro mondo mi rowere ma pacho kaendi koroni kik yie mondo mi ti kodgi e weche giko mago mag seyo tule kinde romo giko mago mag siasa ma opogore e pacho kaendi. Kane loso kod jofwambo odiochieng' ma kaunendi Nyikala koroni to wuok oko kendo dwaro mondo mi weche kata jotelo ma pacho kaendi onyalo tiyo yonendo mano makare ma ok giseyo tulo kaachiel koda keto akweda ne jotelo mamoko. Justus Adoyo en jafwambo marwa kendo kelonwa lipot e yo maket kod mwa. Kar chung od burano ero Maseme mabende yudore Kisumu County en achiel kuom kuonde chung od buche pacho kaendi mangima mabende osebedo kadhi nyime maber malich mokalo nyaka ne loch mar devolution chakre pacho kaendi. Ka otelne kod jaod bura margi Laktar James Wambura Nyikal moko kuom dongruoge mabende osebedo kichwale sub county no manero Maseme gin mago mabende koro nenore ni oganda makono. Gimachielo ma wasetimo Lwala ka primary osetimo renovations ma classroom e pesa mar 2.4 million. Ne watimo classrooms 2 e primary school 2.9 million. To ang'eyo wachni ang'eye mae en idhi time ma sani noketne 9 million. Gimomiyo leo pesa ne nitiere at least 2 million nitie mibi chakego. Gima nomiyo leo ne wawacho ne jo board ni gini en gima noseger koritieke. Nochuno ka jomoko ok nyal ng'eyo mondo gibi gi non ni gima noger mokutieki ni be sani kinyagere bende odhi tiyo. Kata kamano bedo ni Laktar James Nyikal nieri en achiel kuom jokombego eko mabende otelo wechego eko mag thieth e od bura mamalo. Olero ni jopiny moko kuom gik mabende osebedo ka goyo okumba ero manyien mar thieth manosha. Roma chendo e shakae. Nwawacho ni tek ni se register tidhi timang'o idhi thiedhi. Kanya dira ne onge. Ki register to dwani chudi moro mikoni lipo pole pole. Eka koro in gi shama full. Ki register to pok ichulo mano inyal mana thiedhi e dispensary gi health center gi outpatient. To pesa no be ne podu chendo. To koro sani ne wasekete. So tema ne kata kise register to lipo pole pole cha bende tim nadi iketi. Bende kata kamano lero ni kaka piny owacho nitie chenro mapoch mabende giseketo. Gimwa dwaro ni kuonde ma level 2 level 3 gi wadwa keto pesa mondo level 2 level 3 to thiedha koda pok ichulo macha tekniseti mang'o i register. Nitie kaka ipango gik moko to pengo opogore gi timo. Inya pango gimoro to kako ritime to timang'o tamore. Kanye ma wantie. Ewi wechego eko mag somo e kar chung od bura no Maseme olero ni thuolo koro chopo mondo kar chung od bura no bende koro bed kod mbalariany mamare kata university. Kata kamano olero ni mano tich mabende owinjore onywakne kod jopiny duto. Nisemo nego bedie university. Ya, kadhi kama niseme dwa university. Kadhi kama en mbaka migo pile pile. Tawinjo kodonje ang'o? To duoko nigi ng'a? Hapana, duoko nigi ng'a? No, I'm not joking. Really? Kawa wacho ni wadwa seme university to an gi time minyal timego. Ok nyatime higni adi? 2. Dong itim miket university higni 2. Ang'a mondo bet kata TTI, kata TTC, kata MTC, molo TTI. Sani nitie mocha county ogero mari agriculture, pap konam. Ang'a mona achiel kuom mago bet university. Ka bende ne olero ni jopiny go eko ni mano ok en tich mabedo nya tiyo kod odiochieng' achiel. Ka bende migosi Nyikal no ero ne okokoso ote ne oganda mamoko mabende koro laptop gi ndong ne kar chung od bura no Maseme 2027. Dhung'i gik moko ariyogo. Ng'ato nyocha tiyo nadi? Atiyo nadi?
kata pes jodongo. Ng'amu kelo pes jodongo e Kenya mangima? To pes nyithindo makiye? To pes jomong'ol? So, yeah. Koro, idwa ng'eni to kanyicha pod kibeto ni idwaro nang'o. Nekala TV kukika chung'od bura maseme Kisumu County and Justice Adoyo. Weche moko en ni rowere magoiko mawuok e kar chung'buneno mano ma Teso South medore kaunti ma Busia koro ni to ne obago ng'anyo mamuol e gwengeko mago mag Changara ka gidwaro mondo mi jaod bura ma Sirisia John Waluke nyal kwayo ng'uono kotenore koda weche mane owacho e od bura ni od bura ma Teso South koro ni to yudore e kaunti ma Bungoma mopogore gi kaunti ndo mano ma Busia. Rowere goiko dwaro mondo mi Waluke nyal kwayo ng'uono ka giyango ni weche makamago koro to nyalo rocho weche mag ohala kaachiel koda kwe ma osebedi ka ineno e gwengego mago ma Teso South ka giluwo ni Teso South nitiere e tong' mar kaunti ma Busia koda kaunti ma Bungoma. Koro ni to gidwaro mondo mi duol ma ochung'ne nyayo kwe kaachiel koda kanyakla mar oganda e pacho kaendi NCIC mondo mi nyal donjore e wachno endo mano mapiyo mondo mi ogeng' weche giko mago mag lweny manyalo muoch kotenore koda weche makamago. Tunaelekea Changara sote. Tunaelekea Changara sokoni. Mimi kama kijana wa kutoka Kolanya location, ini Changara location. Tumeishi tukijua Changara ina tribes zote Kenya hii. Changara iko na Wateso, iko na Wabukusu, iko na Wasabot. Kwa hivyo hapa kuna wafanyabiashara tofauti tofauti. Tunaomba Bwana Waluke withdraw maneno yake aliyotoa pale bungeni kwa sababu hayo maneno ni ya kuleta utengano. Anataka kutenganisha watu wa hapa Changara, anataka kututenganisha na watu wa Bungoma, na Changara pia iko na Wabukusu. Kwa hivyo yale maneno yake yanaonyesha kuwa anataka tujaribu kutoa wenye sio Wateso hapa Changara, na ambapo haiwezekani. Tena ombi langu kwa vijana wetu wenye tuko hapa, naomba usikubali kuuza kura yako kwa shilingi 1,000. We are very much aware kuna kijana anakuja hapa kutoka Bungoma, ukipata kitambulisho anakuchukua pale, unaenda kuuza kura yako. Tunaomba usiuze kura yako kwa sababu ya shilingi 1,000. Jiulize kesho unapouza kura yako, kesho Waluke atakupea nini? Na sisi ni watu tunapenda amani. Tunaishi kama mandugu na madada. Kwa hivyo tunataka amani eneo hii, and we want him to withdraw his words and apologize, and we are commanding for that. Vijana tuko. Vijana power. Tunasema kwamba kwa viongozi wetu wa Busia, tukianza na our area MCA, twende kwa our area MP Dr. Oku Kaunya. Inafaa mlete maendeleo hapa Changara ili mtu wa nje asione kana kwamba Changara haiendelei aanze kutunyemelea hapa hivi. Kwa hivyo viongozi wetu, ombi langu na ombi la vijana kwamba viongozi wetu wa Busia walete maendeleo hapa Changara. Manake usipojenga kwako, wa nje ataona kwamba haujengi, aanze kutamani kwako nyumbani. Kwa hivyo kwa gavana wetu, mbunge wetu, MCA wetu, hata na seneta, lazima maendeleo ije Busia. Please stop drumming the drums of war. We are peaceful people. Hapa tumeishi kwa amani sana. Na tuna jamii tofauti tofauti, makabila tofauti, tumekuwa tukiishi kwa amani, lakini tangu yeye azungumze maneno hayo kumekuwa na hali ya taharuki. Hata jana tumeona GSU wamekuwa hapa sokoni. Akina mama wengi hawajafanya biashara vizuri kwa sababu kumekuwa na hali ya wasiwasi. Na tumeshukuru sana bwana ACC wetu wa hapa Changara Division ametuhakikishia kwamba Changara hakuna pahali naenda. Na nimesimama kama youth ili tutoe sauti kusupport viongozi wetu ambao wamekuja wakatutetea kwa mambo ya mpaka. Sisi kama youths wa Teso North kutoka Changara tumesikitika sana kuona baadhi ya viongozi kutoka kaunti zingine kuja kutukosanisha, na tulikuwa tunaishi na amani na wenzetu. Changara imebeba makabila tofauti tofauti. Kuna Wabukusu pale, kuna Wateso, kuna Wakalenjin, kuna Oria wanafanya biashara yao kwa amani. Komachielo en ni migao nindo mar msalaba makwar kaachiel koda riwruoge mamoko wuok oko kendo chaka yanga chenro mar chiwo chiemo mago mag konyo ne counties maromo 7 ma wechegi mago mag kech maliyo kaachiel koda oro ma uchuchieng' koro nitosebedo ka ogo tacha. Kane loso kod jofwambo, jagoro ka migao nindo mano mar Red Cross mano Ahmed Idris oyango ni counties mabende idhi chwale kony makamagi oting'o kaunti nindo mano ma Wajir, kaunti ma Turkana, kaunti nindo mano ma Mandera, Isiolo e kind counties mamoko.
achievement of Kenya shillings 40 million reflects the generosity of our diverse supporters, corporate partners, whose substantial donations have enabled bulk procurement and efficient distribution. A vital role in bringing hope and sustenance to those affected by the drought. We have 400 tons of food. That means we'll be able to reach a number of families for the next 1 month. The food hamper is designed to support a family for at least 6 weeks, and that is a major contribution to the relief effort. Komachelo en ni jodaka magoiko mawuok e wodendo ma Central Seme koro ni to wuok oko kendo kwa jaod bura makono James Nyikala mondo mi onyal wuok oko kendo konygi e weche giko mag loso ulalo manendo mawuok Kumbewa ka orie gwenge ko mago mag bodi kane giloso korod famnindi mano marakala joboda boda mago medore gwenge ko mago makumbewa koro ni to wuok oko kendo giwacho ni gisebedo ka gikalo e midhiero mathoth motenore koda ulalo makamano ka giyango ni oganda mamoko bende sebedo ka wito ngimagi e ulalo makamano. Waseneno chandruok mang'eny gi e yorwa ma Kumbewa Body Road. Daraja nomukre sani dhi higni 2. Wadwaro Mheshimiwa James Nyikala mondo ne kaka timowa nikech ok onego bed ni wachande to entie to nitie nderi mamoko ma iseme kato beyo. Wadwaro ni otieknwago nikech wan ok dang' wabed ni wachande wachalo ntikich. Ndara ni wasebedo kwaluwe chakre 2022 korach. Nyaka nokethre osenego ji 6. Kata nyocha nitie kijana moma wendo mano oa mana yo bodi kocha. Kobiro to donje daraja kanyo. Odonjo motur. Sani pod en osiptal Kumbewa ka. Koro ndarani osebedo ka inyowa. Ka koth ochwe kata koth achiel kende kama to kilu ndarani. To ma ndara mwachiemogo. Dr. Nyikala, duogi mondo ine kaka ground chal nikech webet ni Nairobi to wainyre kae ka koth ochwe kae ok wanyal kalo. Sani wuon puodho dino puothe dwano pur. Koro wachandre seme nyaka nene to in mheshimiwa ni tiyo. Daktari odich mana ni en gin sani gin jo Linda ground, gin jo broad base, gin babu gin sufuna makumoro moro magidhie magigoyo. Koro idwa Linda ground to ndachi ine ground ndara chal nade ka. Idwa ni ndaro negwa mondo kwatimang. Kok wan jogi seme kata nyiswa kawuono ni wan ok wan jogi. Nderni ma West Seme ber ma itimo negi gine ega ka ega. Iloso nderni ma Seme. To kara koro ma Central ndara ni ma ok mari koso. Samson Goya. Gima nene ndara ni en wach marach madwa nyiso James Nyikala. Koro losnwa ndara ni nikech ndara ni miyo ikwalowa malich apikni wadhi. Adwa nyiso James Nyikala ni koko iko ndara ni 2027 dhi dala moriere. Wach achiel adi achiel. Nyiriri en 31 mosekalo bang' saa achiel manindo mar midhiambo. Yiena mondo mi amaki kanyo chenroendi mano mar Machiegni Pacho. Wantiere koda otnindo mano mar omosho mar Gifadha koni pamoja awinjo kala TV nindo mano makare. Kuma nainya omosho mar Gifadha. Machielo en otnindo mar Jalango Tieno koni live from Wichlum Beach. Kama nainya Jalango Tieno Maka Fande Abdullah koni watching live from Ombei Klete School. Kama nainya Mark Afande kachel koda jo winjo kata janeno mamoko mabende ochwalo ote ma kamago. Yiena mondo mi amaki kanyo kabende wakiloni weche mamoko tulendo mano mar ngiendo weche. Ne wakiloni weche gi kika wantere kanyakla kaende koda Bella Achieng'a. Nyinga en Julian Ouma, Oriti Masani.